Erokamano ahinya Ifinya Kidi kuom lipodno wageno ni min nyathi biro winjo ywak nyathi mondo chak wuoth madok pacho. Kapod wantiere weche mag kanisa no en ni kanisa mar Lejo Maria oketo ler ni gionge kod tudruok moro amora kod kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayudore sub-county Marongo ma itudo kod puonj magalagala. Piny owacho gi sani nono kanisa no Marongo kod mar New Foundation mayudore county ma Kilifi ma bende itudo kod puonj magalagala. Jojo mani kod mathoth. Eseche ma piny owacho dhi meko tim nonro ne kanisa no mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa ma itudo kod puonj magalagala e kind ketho moko. Jokanyo ma kanisa no mar Lejo Maria koro keto ler ne gionge kod tudruok moro amora kod kanisa ni. Yungi joma wacho ni Lejo Maria nyo iko ng'ato rongo koro ung'e ni machok Lejo Maria gin gi nyingi gi kendo giwacho ok giluong nying Lejo giluong ni St. Joseph Melkio. Kanisa miwuoye wiye ok en Lejo Maria, en kanisa ng'ato binafsi ma bende sirikal nigi teko mar dhi chunguza mondo ng'e to bet registered koto ko bet registered. E twak margi e log tich to mar kanisa mar Lejo Maria mode god kweru e kaunti ma Migori, jokanyo mag kanisa ne ka otele kod papa mar kanisa ne Lawrence Ochieng owacho ni kanisa mar Lejo ong'ere kod puonj makare. Nikech iwacho ni Lejo Maria gin joma ok odhi osiptal. Ta chiwo kaka ranyisi ni an awuon gik mating'e lweta gi gin ga oboke ma wuok go osiptal. Mamae ni to yath momiya ma pod be pod amwonyo. Moreno kata wano rachinwa mondo mi jomoko kaw jotuo to gidhi giketi to tho kanyo mano ok wan go. Tend kanisa no mar Lejo Maria wani piny wantie kod nyalo matim nonro ne kanisa moro amora mantie kod puonj magalagala kendo kaw okang' mar chik. To jok matimo investigation mondiko joma timo investigation gi sirikal giber machiegni gi churches kuno ma gintie kik giwewa nwale malema to ok gikelo jomoko mang'iyo ga conducts magwa. E pindu ka wachako nong jomoko machalo Shakahola kuma ni chama wach mara jotimre cha omiyo ka gini timre kama gambo ka irongo ka to sirikal mar county ma Migori onon gini. Tadiera man kende ok wanyal support richo gima joka timo to rach. Ka opogore kod kanisa ni mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah of Africa mode sub-county Marongo ma bende piny owacho loro kendo jokanyo magi marom 57 odin ne gi rumand kuom ndalo 30 kaluwore kod chik mane ogol kod doho. Piny owacho bende dhi nyime kod tim nonro ne kanisa no mar New Foundation mayudore e kaunti ma Kilifi. Kanisa ni olor ka jatende Abel Kahinde bende osemaki kod obila kendo timone nonro kaluwore kod lipot mayango ne nitiere ji ma osewito ngimagi kanisa ni ka odhi manyo chang. Pasta mwenyewe sasa ako katika mikono ya serikali. Kuna tetesi kwamba katika ile unduma yake kuna waumini wameweza kupoteza maisha yao. Pandani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha. Isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani. Tendari tekwe makilifi wachina gichich nentiere puonj magalagala e kanisa ni man New Foundation nikech kata mana jatend kanisa ni onge kod muma. Kushangaza ni kwamba yeye hana Biblia, ndio pasta wa kwanza kuona kwamba anja mbeba Biblia. Pasta natumia Biblia lakini mahali nimetolewa sikujua hata nitafika kanisani. Ndio maana nimetoka hata bila Biblia. Sikujua kwanza nitakuja kanisani. Tendari tekwe makilifi bende wacho ni e kanisa no nitiere yien moro ma bende jotuo modhi kanyo mantiere kod teko mudho kata jochiende kori keto ne nyaka idhi yien no ni mondo eka teko mudho wuok kuomgi. Amini sana katika mti wa uzima. Huo mti wa uzima mnaona ni huu mti ambaye uko hapa ambao sasa waumini wale wamekuja na ni kama wamepangawa ama wako na mapepo wanapanda huo. Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo. Wanapofika pale na kupanda mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima. Penjo thoth malodwa kalore kod bedo makanisnigi machalo puonj magalagala e kind oganda. E seche magi timore jotend kanisni to pod oram ne piny owacho onego wegi mondo giritre kendgi. George Juma, Ramogi TV.